kete mana ka Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien. Riwruok ma jotije piny owacho ma Migori dwaro mondo piny owacho mar kaonti no oluw chike chenro mar golo jotich kitero kamachielo. Jagoro mar riwruok ma jotije piny owacho mar kaonti ya Migori, Silvan Saraja, wacho ni moko kuom jotich ywak ni iloko gi nikech wechego mag siasa. Riwruok ma jotije bende dwaro mondo miduol ma ochung' ne ndiko jotije kaonti ma Migori omed ngas mar tich. Kata kamano, piny owacho mar kaonti ma Migori kokalo kuom jagoro mar kaonti Oscar Lima to okwedo wach ma kamano kolero ne jotije ma indiko itimo kaluwore gi chik. To sebed ma kitimo aoyaye ni itime mana gi verbal igone mangato sime ni ng'ani chakre kawuono wagoli ka ringe dhi kama chal kama. Adwaro kaka jagoro ni deployment obed systematic, itime through writing to bedo gi channel maber mondo mi ng'ato one kaka nyalo konyore, ok ni ng'ani golo because of politics. No, wadwano time makitimo to tim manyalo medo the production mar Migori County. Kwayo board manyien mondo bring back the confidence mar office mar board no, because for a very long time jotich ka chir jopiny no se give up gi confidence mar office no, ke office no chak tiye yo makare. Giesa ma wuoyo kodini ka wayudo complaint makamano to wabro deal godo, but deployments mosetimo kata kaka wa manage weche mag jotich en mana mondo mi wa improve on service delivery. Koro koter ng'ato kumoro to itere mana mondo mi service omed improve kumotere no kata omed improve kumowuoke. Kwa ya kaunti ma Migori ateri nyake kaunti ma Siaya